Erokamano kuom keto Ramogi TV kaendi thuolo mar dwe achiel mokalo mine makaluo osebago romo margi magala moro ariyo mopogore. Pany Women en riwruok mar mine molony manoyangi dwe mar 11 higani. Kasigand Nyi-Nam en riwruok nyi-Luo mochakore kanyachiel mondo ber ngima mar nyathi manyako. Romo margi magala moro nyobagi e kaunti ma Homa Bay. Penjo luorore ewi riwruoge ariyogo ting' magin-go kod po nono ni ginyalo bedo ni gin gimoro achiel mondo gikel ber mar kaluo. Simbros Okinda miyo ler mar wachni. 3, 2. Dwe mar 11 higani mine molony nochokore kamoro achiel e magawa moro e kaunti ma Kisumu. En chenro manotelie kod jatend migawo mar weche tudruok Eliud Owalo. Odiochieng' manyoro nyi-Luo notwere kendo riwre e kaunti ma Homa Bay e romo magala moro motesne sigand Nyi-Nam. Gisani penjo maduong' en ni to riwruogegi ni kod ageta mane to bende ginyalo riwore kamoro achiel e bero ngima oganda Luo. Kaluwore kod jakom mar Pany Women Betty Adera, riwruogni geto choko kamoro achiel mine mani kod lony mopogore opogore gi ageta mar loko ngima oganda Kaluo. Chakre ne watim launch nyaka sama wuoye kodini wasebedo gi tree planting mane wacommit ne Ministry of Environment ni wamire target mar 1 million trees every year. Sani koro wasechopo nus mano in only 2 months. County chapters koro nitie gi chenro mar limo children's homes moseyangi mana mondo wan be wariwre kodgi e misimu mar Christmas sama ji chamo chapat to gin be gichame chapat. Komachielo ne waloso kod Atieno Otieno ma en achiel kuom jokanye komiti mano bago romo mar sigand Nyi-Nam. En chokruok maduong' makelo oganda ma e tie nam manyiso ni gi Siaya, Homa Bay, Kisumu and Migori wabiro kamoro achiel. Sana ne wabiro kamoro achiel mondo wakonyre tieko gik moko adek mamiyo dongruok ok dhi mbele yo makare kod nyithindo manyiri gi mine bende. Gik moko adek gin jomanyien magamo kute mag ayaki, iye mohiu gi tulo mek udi. Nyaka gika magi gin riwruoge maduto dwa nyayo bere kind oganda Luo. Jokanyo wachang'o ewi nywako ne chenro mag bero ngima oganda. Ng'ata ma feel ni objective mo godo niendi kata gima wa believe in ma wa champion niendi en gima en bendo believe in mago jomwa rwako mondo record mondo wadhi pamoja. Kumoro amora kidhiye koluongi tidhiye to kokoluongi to kidhiye. Koro an gima dang' awach ni an mana gi teko mar wuoyo kuom Pany Women kendo chenro ma wan go kaka Pany Women wan to wariwo ji te. Giduol achiel jotelo gi okwer ni ok gitenore e kweth moro amora mar siasa kendo bedo ni jokanyo mag-gi inyalo tudi kod kweth mag siasa gin to ok gilose weche makamago. Pany Women is non-political. Masama waromo kaka Pany Women, wach siasa ok wawachi, wach dongruok ema wawacho. To other than that, ng'ato ka ng'ato kaka dhano nigi hakine mar tenore e mrengo mar kisiasa mora mora. Kore iye kanyo wan gi jo Azimio, wan gi jo ODM, wan gi jo UDA. To sama wachokore kaka Pany Women, to wan wach siasa okawachi. Coincidentally, Azimio e chama maduong' e area wane. But ne gima riwo leaders from all sectors. Keneno ka kwano kanyo ende tudo nyaka NGOs, tudo nyaka CSOs, tudo nyaka people in the private in private sector, public service, jogi duto te omiyo kwa yiengore siasa mora mora. Pany chano romo machielo magala moro tarik 13 dwe ni e kaunti ma Migori. Kasigand Nyi-Nam bende biro bago romo margi mar ariyo higa manyien e kaunti ma Migori. Simbros Okinda, Ramogi TV. Mok tin ne jodak 400 nie mudhe kar dak ma Mukuru kwa Ruben